makare? Aneno kamano odhi bedo gima tek. Odhi bedo gima tek kendo matek ahinya nikech seche ma jo primary, jo junior secondary dwaro crossover mondo gidhi giti gi lab mar secondary. To jo secondary be ntiere madwa tiyo gi lab no. Koro ok odhi bedo gima yot. Aparo ni mano gima challenge, a very big challenge madhi bedo, especially kawa consider ni junior secondary and hinged on STEM learning, madwaro a lot of science practical. Koro mano dhi bedo gima dhi theko korka kono. To adwa na wach gimoro machielo e wach mar 15,000 ma government, ma sirikal oro. Sirikal support gamana academic programs magen curricular gi co-curricular activities. Koro ka sirikal owacho ni gioro 15,000 e school, jonyuol ok onego bed ni paro ni 15,000 no dhi support other programs magin non-academic. Nikech jonyuol moko ntiere ma asewinjo ka wacho moro gocho na nyaka kaendi ni awanto donge oro na message ni wanto donge sirikal ose dhi chulo no 15,000 koro nyithiwa bro ga chiemo e school. Mano kik jonyuol bed kaparo kamano. Mano lunch program en miluonge gine part of other programs ma sirikal ok support. To kata mana academic programs ma sirikal support ok gi support 100%. Ena subsidy, ena jolo kamoro matin, to kamodong no school emonego bed ni neno, board of management mar school emonego bed ni neno kaka pongo wiye mondo support programs machielo, academic programs gi mag co-curricular gi curricular activities go eko. Koro kata 15,000 ma sirikal dhi oro no ok odhi romo, jonyuol nyaka bi chip in nikech sirikal timo mana gimiluongo ni subsidy. Kata mana high school gitimo subsidized secondary